No, osebedo dropped. Whether sundo mar jopiny or pach sirikal osebedo dropped. The main thing no injo no bedo dropped. Why sirikal kaka Keno wacho, sirikal tije en kelo services ne jopiny. Kata ng'iya ne kaka jopiny nyalo dak e yo makare. Lakini tij sirikal maduong' en ni neno ni japiny odak e ngima ma konye. Okonyore ma okohinyre to an extent monyalo kata tho kata weyo kata donje laini moko ma okoluore gi sheria. Ineno ka Kenya Kwanza king'iyo pachgi matut ka ok en koko ma jopiny mogoyo gi akweda ma opposition ma Azimio kwedo gigo. Tineno ka gidonjo nyaka e weche matut manokonego donjo. Imagine ka debed ni koko onge. Ka debed ni ji ne oko kwerogi. Nyiso ni magi gik ma dine odonjo. Nyaka eco levy on locally manufactured products like sanitary towel, pampers, mago duto tene gisekete osuru. Omiyo sirikal mar Kenya Kwanza onge gi japiny kuom chunye. Mar ariyo, ka finance bill the finance committee no the Naivasha mobedo gi recommendations make gi ang'o mono gi table recommendations gi parliament ang'o momiyo gi state house kaeto president chung koro mar jod bura mano dhi ka jo majer piny Kenya maduogo kod gendo Kristo na dhi miwa ler kaka mano timbre achiel kachiel to sani nyakoro mondo jwang'ina mondo mi adhi ane kaunti ma Migori Jo Juma ntiere kanyo kendo ikore mar kono ne chal mar wach gima timore kaunti ma Migori okinyi ma kawuono ka ntiere kodi kan Jo Juma oyawre kendo machiegni ni kawuono nitie gik moko mane ipuonjo oganda kod tiegruok e weche gi mag ratiro mag lowo kod